Machigni nya Ramogi nyalo tudri kodwa e namba mar 2-6-6-0 nyiso ni to Christmas mari chalo nade odiochiengni ma ji dhialo nyuol mar Yesu Kristo. Ne wantiere achiel kachiel kokalo mbui marwa mar Facebook gi YouTube. Machigni nyinga en James Opondo. Gavana ma Kisumu Anyang Nyong'o otelone jodak e kaunti no e dhialo nyasi mar sikuku kojiwogi mondo gibed gi kwe e kindeni. Jodak e kaunti no yuoro e nyasi mag lam e ute lam pogre gi wer kod yalo mar rwako chieng' nyuol jawar Yesu Kristus. Jodolo bende ojong'wono e kindeni mar ni mano e achiel kuom yore ma oganda jo Kenya nyalo sudo godo ma nyime kendo dak maonge chochni moro amora. Gijiwo bende achiel mar oganda, hera e kind oganda kod kachiel kod bedo e achiel gi jogo maonge kod nyalo. Ji mang'eny chandore nikech kotimo marach. To gimotimo marach ne maluwe momiyo kwe onge nikech iparo ni ng'ane natimo ne marach. Koro gino chandi, to kidwaro kwe to in be nyaka ichwo kodhi mar kwe, bed gi ji duto kod kwe, kik itim ne ng'ato marach. Wabed jogo mantiere kod hera, kik waherre wawegi kendwa wawegi kachiel gi joutewa gi familia magwa, to wapare jogo bende ma ongego mondo wamigie gino matin ma bende Nyasaye omiyowa. Kwachiemo kachiel kanyakla kachiel kodgi to bedo mor ne ji duto te. Ji ma otiyo kuma bor oseduogo dala kendo wan gi mor ahinya Kisumu ka. Gima kwayo jopiny en ni mondo wabed gi kwe. Otia kwete ni nyithindo madha ahinya ng'ini kande Christmas to you excuse ichame kwete matin. Itere mos wonam mondo kik igani rum kodi. Uwinjo ni pod ichamo pelele matin kwete tiwe luongo mbunyuka. Gavana wacho ni kichamo pelele ticham matin, kik icham ya sasa.